kama gineno kinde ka kinde? Erokamano ahinya. Gima iwachono en adieri ni wasebedo gi medruok mar joma olalo ngimagi e yor apaya. Ahinya odwa bedo mang'eny e dwe ma wantiere ni. Compared kipimo gi dwe makamano e higni mosekadho. Gimomiyo ma osetimore, watemo ng'iyo gimomiyo ma osetimore, lakini iyudo ka medruok ni osebedo ahinya e jogeche. Seche moko joma lalo ngimagi king'iyo e categorization kaka gibedo, samoro iyudo ka jotielo, pedestrians, jo apiko, jo personal, to wang'ni to dwa bedo, iyudo ka geche madongo dwa bedo mang'eny. So wasebedo kwa timo nonro gimomiyo ma pod watimo nonro gimomiyo ma timore, lakini preliminarily tiyudo ka behavior, driver behavior odwa bedo carelessness, what we would say carelessness, especially overtaking. Accidents mosetimore ahinya dweni, ng'enygi are attributed, not all of them are attributed even to ne mechanical failure, but ng'enygi kwa ng'iyo yudo ka en mana behavior mar driver mosekelogi, most of them. Carelessness nyalo bedo ni ok gisebedo ka ging'iyo kata mana chike mag apaya yo makare kendo mamoko. Nikech yudo ka ng'ato overtake, kaka koro kes mane wabedo go mar Kenyatta University, ng'ato overtake, koth chwe malich, to pod overtake, to bende overtake at a speed mamalo. Koro yudo ka ng'enyne en mana failure mar rito kata observing chike mag apaya. Emosemiyo wadwa bedo gi medruok mar lalo ngima e weche mag apaya. To jumani kata